Wuono kawadhi mbele eni jotelo mag ODM e kaunti ma Lamu kotelnegi kod jakom margi Aisha Nizar opoyo riwruok mar duond bura mar ODM kod sirikand Kenya Kwanza kagiwacho ni riwruogno osekelo dongruok mathoth e kaunti no. Bende gimedo ni riwruok makamano osekonyo e jiwo arita mane osebedo kod ng'ikruok. Kagiloso e nyasi mar dhialo higni 20 mar duond bura no, jotelogo okwayo IEBC mondo otieg jopiny ewi ekor gwenge ewi ber mar ndikruok kaka jogo ombulu ka dwaro margi en ni ojende ondikre ka giikore ne yiero mabiro. Kateni kura watu wa Lamu. Mpaka juzi kura ni mtu mmoja. Lamu nzima mtu mmoja akata kura katika watu 1,100,000. Mtu mmoja ndio inamkata kura. Kwa hivyo sisi tumuomba Fahima, Mheshimiwa Fahima, unajua logistics za Lamu. Mainland kutoka hapa kwenda huko ni shilingi 1000. Tunataka vituo viregeshwe kama vile zamani. Tunajua kwamba wakati taifa letu la Kenya imepata na misukosuko mingi sana, si mwingine ambao wanakuja kuzima moto isipokuwa ni Baba Raila Amolo. Tulipokuja kupatikana na matatizo hivi karibuni, si mtu mwingine